Tacho ei Central Sakwa Ward sub-county Mawendo osebedo kaonge gi kar jot kuom ndalo adek mokalo tok ne muk ode ewi wach mar larolo. Rosa Tieno kanyakla kod nyithindi adek osebedo kaninde koyo nyaka ne muk odgi kod jogo mabende wachore ni ne onyiewo lobno kama gidakie. Atieno wacho ni osebedo ka odake ai lobno kuom higni mathoth ahinya kod jaode mabende nosenindo kakoro kong'eyo malong'o kaka lobno ne ousi. Chiliel no owacho ni seche mabende ne omuk odeno noyudo ka intiere puodho kabende nodhi nyime kotijene mapile pile kakoro kwayo piny owacho mondo konye kalure ni oonge kama bende onyalo dake kod nyithinde adek go. Mukoda moketh gi gik moko te makoro onge gima dongo nyithinde madongo ka koro sirikal konya uru nyiso omuka lop chuora to jong'iepe momuka to lopwa gikaw te koro kata kama wadage onge kama ncha wadake no gikaw lop ka wasedak wabudhe waninda oko gi nyithindago. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ka chung'od bura ma Suba South County ma Homa Bay koro kawo okang' mar konyo jopiny e kedo kod landruok mar kute mag ayaki, tieko chuthie ma ohiu e kinde nyithindo manyiri kaachiel kod kedo kod lwenje mag kit chwech. Kokalo kuom chenro ma bende otisi ni Supporting Positive Attitudes and Rights for Kenyan Youth bende osir kod Ipsa's Africa Alliance dwaro ng'eyo kowuok kuom jopiny kaka ginyalo duoko piny landruok mar kute mag ayaki, kedo koda lwenje mag kit chwech kanyakla kod ma ohiu e kind nyithindo manyiri. Koki County ma Homa Bay, Ali Abich miyowa ler mathoth ewi wachni. Riwruok mok mar piny owacho maongere ni Sian Kenya koro chako chenro mana nyondo jokanye sektas mopogore kaachiel kod jopiny ka bura ma Suba South mar puonjo jopiny wi landruok kute mag ayaki, mako yie moiwe kind nyithindo matindo manyiri kaachiel kod kedo kod lwenje mag kit chwech. Chenro makamano nyondo kanyakla jodolo, rowere, jolup wedhe mopogore, jobodaboda kaachiel kod ruodhi gi jolupgi makoro biro kanyakla mar gomba kaka inyalo tik midhiero adek go eko e gwenge mag Suba South. My name is Steve Juma. I am the Executive Director of Sian Kenya, that is County Youth and Adolescent Network. Today we are gathered here through a community stakeholder forum. This is a forum that we are bringing various stakeholders, right from the beach, the religious, the boda, young people. We are having conversation on how community ownership can take shape in terms of a project we are implementing. This project is called Spark to ensure that there is a positive attitude towards supporting adolescents and the young people on issues of sexual reproductive health, just to ensure that adolescents and young people have enabling environment to exercise their rights. Moko kuom jodolo monywade chenro makamano wacho ni biro konyo duoko chien midhiero adek go eko mabende osebedo karocho som nyithindo manyiri. Pastor Kenneth Ouma, I'm the chair Homa Bay County NCCK, and we are proud that Sian, when it came into effect, it has actually mobilize, train and build the capacity of the youths. As a church, if we support such an organization, we have challenges of teenage pregnancies among the youth and other challenges affecting the youth in the community, which we believe we cannot just address it as single-handedly as the church, but we believe that through partnership and engagements, we are able to move forward and reach the youth the intended message they need to receive. Ka jolupo ma Suba South ka otelnegi gi jakom wedhe ma Suba Central Gideon Rangwa mano yuore chenro makamano wacho ni nyalo konyo duoko chien lwenje adek go mabende sirikal osebedo ka kedo go. Now one get a lot of challenges. One give me them aware of one give intendo be man do na wadak go yore mag tuoche mag HIV gi odok go chien kich kata king'eyo mana weche mag GBV gi ng'eny do nam to watemo rito gi kawuon watemo control gi through puonj mwayudo weche mag miyo nyithindo ich tinde wa control kendo wakete chike wa kabisa ni onge nyathi moro amora moyiene mokwongo bire bich. Bende ruodhi kaachiel kod jolupgi wacho ni nyalo konyo duoko chien lwenje adek go mabende sirikal osebedo ka kedo go. I'm Chief Eliud Odeka for Kaksingri West location. Omiagone program mar Sian erokamano nikech all along gise empower mine, gise empower youths, gise empower sirikal bende mondo we understand our role on the community. Most villages kata homestead osedong orphans kaluwore gi nyithindo mantie nikech tuo maduong' manowuokni. Omiyo this program osekonyowa ahinya. Ne Radio Ramogi kowuok e County ma Homa Bay, yan Ali Abich.
Komiti mar Labour e od bura mar Senate ochako timo nonro e wi deko mar tije e pinje maoko ka jogo mabende ne oyier ne tijego koro dwaro mondo duoknegi omenda mabende ne gitiyo godo. Komiti no romo gi jogo mane oyier ne tije e pinje maoko e bwo migawo mar Labour. You can see the cheekiness that is going on here. Hata tukienda mbele kuna disclaimer au kuapply online, sasa tungekupatia aje kazi. Patie Dorina some message yenye amepata. Niko na message ya kwanza. Merry Christmas. We would like to thank you for participating in our recent driver recruitment exercise held at Kabete. Ndio hiyo sasa natoa baada ya pesa. So hiyo ilikuwa kukuwish Merry Christmas. Yeah. Kawadhi nyime waidoni manena jalup jatend piny Rigathi Gachagua pod medo manaseyo chenro mar gedo mag ute manengogi ogonyore kowacho ni piny owacho oserem winjo ywak jopiny sechegi manengo ngima bende medo mana idho malo. Gachagua lero ni kata doko ni okale midhiero mathoth e kinde mane nitiere sirikal to mano ne okomone tiyo tije e yo makare. Rigathi owacho ni sirikal onego ket gedo mar ute manengogi ogonyore e lwet piny owacho mag counties mondo mi counties okodisha utego ne jopiny kendo yudo kaka ginyalo choko omenda kowuok kuom utego mondo mi gichul godo jotije mag counties. Na sisi tumehakikishia watu ya payslip ya kwamba kazi yetu ya kwanza tukiunda serikali is to restore the dignity of the payslip. Hii maneno ya housing fund, housing levy hiyo tutamaliza. Na hii manyumba yote imejengwa tupatie county government ikodishe, ichukue pesa irudishie ile watu ambao walitoa. Kalure kodo weche mag mibadhi, Gachagua wacho ni manena jatenda migawo mar pur Mithika Linturi ne oriembe e tich kalure kod weche mag siasa. Kuna mtu Kenya waziri anaweza shikwa bila yeye kujua kazi na bana. How come Linturi anashikwa? Wewe si mtu mzuri ama hujui nini inaendelea Kenya? Kapigia DPP. Hii maneno ya Linturi iko namna gani? Nataka ashtakiwe. Kwa nini? Rais ulisema tukusaidie. Alirealize alikuwa ameweka speaker phone akasema. Bende kawadhi nyime wadonje wechego mag somo. Jonyuol sani koro nigi ting' mapeka mar nyiewo buge mag somo kachiel gi wach mar school fees e sechegi mabende yawo skunde e pacho kae. Ka opogore gi higni machien mabende kuonde mane nyiewe buge gi uniforms ne pong' ahinya e kinde mane yawo skunde. Higani ne odwa bedo gi pogruok ni mar ji manok kende mabende ne one ka oyuoro e dukni makamago. Kata kamano tesende mag nyamburko bende nyoko pong' gi jopuonjre madok e skul ka jonyuol wacho ni wang'ni ne gitero nyithindgi chon e skul mar geng'o dhungruok mathoth mabende bedoga e kinde mabende yawo skunde. Leo at least hakuna conjunction ya magari na watoto sio wengi. Leo ni siku nzuri ya kutravel. Uchumi saizi umepanda, utaona kwamba zile vitu ambazo maybe wakati mmoja maybe ulikuwa unanunua 100 saizi ni 200, na kama uko na watoto watatu ama wanne unaona kwamba there's a lot, hujaweka school fees na mambo mengine. Vitabu siko juu, pia laptop, kwa sababu hii CBC watoto wanaambiwa waende na laptop, unapata iko juu, so inabidi kama sisi mzazi tujinyime. Kajouso bende ywago pek mar ngima ni mar onge jogo mabende nyiewo mwandu mabende giuse kindegi. Saizi unaona hata hakuna mtu yote tu hata mmoja kutoka morning hatujaona wateja. Sasa mwaka tuseme tu ni ngumu, na hata mali wamefungulia shule pia wazazi hawana pesa, labda ingekuwa next week hivyo. Mae bire sechegi mabende jokanye sekta masomo bende kwayo mondo mi ochiw tiegruok makare ne jopuonj mag junior secondary kaka yo mar neno ni gibedo kod ikruok moromo ne jopuonjre. Serikali iongeze pesa kwa Teacher Service Commission ya pesa ambayo itasaidia na mambo ya retooling. Sasa walimu wetu ambao wako junior secondary school hawana ujuzi wowote, na ni vizuri waweze kupata huo ujuzi kupitia kwa retraining workshops ambazo zinafaa zifanyike. So hiyo ndio kelele ambayo tunataka wabunge wetu wapige, waongeze kelele ya kusema pesa zikuje Teacher Service Commission, walimu wafanyiwe retooling, wapate skills za kupea watoto wetu wakati wataingia grade 10 kwa maneno ya CBC. Medu winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Do mamalo puodho milome mabende nogoe boke mapacho kae mar piny owacho mabende ne chungo Cleophas Malala kaka jagoro maduong' mar UDA. I make the following orders. A, an order of such be and is hereby issued, bringing into this court and quashing the directions and orders made on 27 September the Political Parties Dispute Tribunal, PPDTA, appeal number E005 of
2024 and quashing any and all subsequent orders emanating from or in furtherance of those proceedings. B, an order of certiorari be and is hereby issued, quashing and setting aside the entire proceedings in PPDTA. Mani mabendo kelo wae giko mag weche manyene yorno mar adimba gi lakseche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Chiliel moro e gweng' ma Otacho e Central Sakwa Ward Sub-County ma Wendo e County ma Migori okosebedo gi kar jot kuom ndalo 3 mokalo tok ne muk ode wi wach mar laro lo. Riwruok moro ma ok mar piny owacho ka chung'or bura ma Suba South County ma Homa Bay koro kawo okang' mar konyo jopiny kedo kod landruok mar kute mag ayaki, tieko chuth iye ma ohiwe kind nyithindo manyiri kaachiel kod kedo kod lwenje mag kich chwech. Komiti mar Labour e od bura ma Senate ochako timo nonro ewi deko ma tije pinje maoko ka jogo mabende noyier ne tijego koro dwaro mondo mi oduoknegi omenda gi. Mani mabendo kelo wae giko mag weche manyene yorno mar adimba gi lakseche gi watudo koromo kanyo saa 8 ne weche manyene yo machuok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien e Radio Ramogi kano kelne gi Cooperative Bank. E kinde ni mar back to school inyalo chulo bills ni duto kitiyo gi Coop ATM card mari kata M-Coop Cash App kata kidiyo *667#. Ket ni nyathini pocket money direct nyaka Coop prepaid card, chul school fees direct kitiyo gi paybill 4002222. Or kwayo mar hola miyudo sano nyaka maromo siling 500 kidiyo *667# kata M-Coop Cash App. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni kocha maduong' mar klab mar Nzoia Peter Gin owacho ni wuoth marabura kod jony mar del mabende ne okelo duoko marach mabende ne giyude tugo mabende ne gibedo gode kindgi kod Mombasa Stars gi kodira. Nzoia nodhi amodhi mar gunde 2-2 kod Mombasa Stars. Gin owacho ni ne gidonjo e boma ma Mombasa mana seche machuok kapok ne tugo no chakre. Tulisafiri usiku tukafika asubuhi kitu kama saa 4, then game ilikuwa saa 7. Tukafanikiwa kucheza na tulienda wachezaji wachezaji wachache wenye walijitolea kulingana na situation. Pia tulienda wa 15, goalkeeper wawili na wachezaji wa ndani plus mimi pia nilikauntiwa kama mchezaji tena kama coach. Tulienda kama soldiers, tukitoka huku tuliamua tunaenda kupata at least points. Kwanza game ilikuwa a bit slow juu ya hiyo kutravel, hiyo kulikuwa na uzito kidogo. Nzoia koro biro rakore kod Moroni Sugar chieng' tich adek, tugo mabende gin nigi geno ni gibiro loyo. On Wednesday tutakuwa na Moroni hapa home, na ajituma fans waendelee kutusupport na wale wote wenye wanatusupport wasichoke. Tutajaribu na tutapata maximum points game ya home juu jana pia watakuwa wamepumzika. Na hizi game zenye zimebaki tunawashua tutapata maximum points juu haziko mbali sana. Hiyo tutakuwa tunatoka tu kama tumecheza, ni kama tu za home. Tutapata points na tutabaki kwa ligi. Komachielo tim mar Liverpool nyolo kombe mar lig mar piny Ingereza bang' kanyor orodho Tottenham Hotspur gonde 5-1. Kata obedo ni jatugo mar Tottenham Dominic Solanke nyotemo moloyo ne tim no gol achiel opira mabende nyoloyo gi wiye. Liverpool onwango gonde 5 mabende oloyo Tottenham Hotspur ka bende ne gikawo kombe. That's a really good header and it's in, and Tottenham Hotspur have the lead and they have come to Anfield to spoil the party. Luis Diaz! That's Liverpool's equaliser. Szoboszlai to Luis Diaz. McAllister! Oh, he is such a talent. He is such a special footballer. He's going to come to Gakpo, who scores! And their hands are firmly wrapped around that Premier League trophy now. Salah, Udogie in his way. Salah's beaten him! He just had to score today to put his
stamp on Liverpool's special day. And breaking for Jota, who's only just come on, Alexander-Arnold, and Salah's, oh, it's in! It's old Oggy this time, with an own goal by the Tottenham man. Liverpool saneni kod points 82 kuom tuke 34 mabendo setugo ka timno mar Arsenal to ni kod points 67. Liverpool are the champions of the Premier League. Liverpool are back on their perch. Liverpool, the Premier League champion. Liverpool, once again, the kings of England. Watudre koromo kanyo sapar ne weche mamoko mag tuke. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Dakika inapaga boro toka saa 7 mar odiechieng' manone Rodo Dhiambo gi weche manyien adimba kachiel kod weche mag tuke oboduogo kendo saa 8 gi saa 9 kobokelo ni weche manyien e machok saa 10 weche manyien gin mago matuche kor gwenge. Tuluna mar bede studio serumo katorumo ke kisodi nikech awe lodo maber sana Lwet Kasuku Rafael wod nyachula ugwel kamin mar udhite chendo mar Donse Monday edition. Kanya sech koriti morita kinywa tudre kiny saa 4 wang'e kwa bro bedo kod chendo machielo mar wang'o nyango. Kao kamano saa 12 wang'e warome Ramogi TV kamwadhi penjo Laktar Wewe kodo mondi akawero kacha CPA Victor Komanyo. CPA Victor Komanyo.